Erokamano Nyaoko, wadhi nyime kama moko kuom rowere ma kaluo koro kwayo jotelo mayande ogwele lemo mag jotend migepe piny owacho mamalo mondo dewo mokalo weche dongruok ahinya to e gwenge ma Nyanza. Rowerego bende okone jowetegi mondo othegre gi weche mag ng'anyo kaka okang' mar chiwo thuolo ne piny owacho mar tiyo ne jopiny. Jatend piny William Ruto tich adek ne ogwelo jakom mar ODM John Mbadi kod Opiyo Wandayi mawuok e gwenge ma kaluo aka bende jogo biro konye tayo sirikal poni opuodhgi. Joma ni dala waweuru wang'o ndara warituru maendeleo to gi wan kaka youth wan gi yie gi joma yier gi dhi tiyo wach maandamano wawere urugo mondo wami ker nafas mondo tinwa mondo warit 2027 kochopo to kila japiny biro yiero jatelo modwaro jatendwa ma okugunja adakwa mondo mi okony joluo mondo miwa stima kaka dwarore e yo maber mondo kik wabede mudho gi kony vijendewa man gi barupe manyalo ndik mondo ndiki. Jalup jatend piny